Pong mar pi e nam ma Naivasha medo kelo midhiero ka sani pi medo olo e kuonde mag dak gi puothe mag ji giwegi kod kendo ketho apise mag sirikal. Ka timo nonro mar Wildlife Research and Training Institute, sani koro pi opong'o kendo onge tich madhi e nyime e ka timo nonro no. Kata mana e kar lee, kata mana lee mag magwar, tiga kaachiel gi nyakech bende koro koso kar dak kaluwore gi medruok mar pi ma koro medo rocho chenro mapile. Jata tije ka tiegruogno Patrick Omondi owacho ni kata mana kuonde timo nonro mamoko kata research centers tije ochung' chutho. Bende wachore ni aore mang'eny mal horo mar okak bende osepong' mana kaka Lake Naivasha. This center is the center that coordinates wildlife research on those species that are on wetlands and inland water across the country. And we have to close the center because, as you can see, the rising water levels has made all the infrastructure, all our experimental plots on wildlife research and the training swimming ponds have all gone underwater. Since we don't have the information of its predictability, we don't know whether it is having a cycle that we can predict when it is going to recede. The most logical thing is to salvage the resources, rescue the wildlife, the wildlife that are in this area. For example, if you look at in this place, 100% of the ground is already taken. Wildlife is now receding at the edge of the highway, and so you'll find that when they are retreating to the highway, they become exposed to threats like poaching, and also loss of habitat for grazing. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Jona Pidi mar Umoja wacho ni Kenyatta pod jo Kenya hero ka ok chik to dami e kura. Ramogi TV an kodi aneni mafain Sara Singa nyakwa Rodongo